percent transition nyithindo mano milion achiel motimo piny gweko gite nyaka koro gidhi senior school. Dibed ni koro ibo ketgi kaluwore gi class, kaluwore gi jok ma below expectations, nitiere kaka iketo gi tenge, jo exceeding expectations be nitie komachielo. Ang'ene mano to gine mar Ministry of Education chenro margi, but ok nyal keto nyithindo ni koro joma nyoyudo below expectations itero gi bede school X jeo ka en school Y to school Y offer all the tracks, the pathways. Tene nyathi manyo nwango below expectation in a one particular track will still find bro yudore at that particular school. Koro ko bedo ni school moro ni jogi kaka chon watimoga ni jo 400 ema dhi this school. Diura Rambe school. To jo 100 gi unu dhi Rambe school. En koro dhi bedo yiero makoro pathway school ka school ni offer this particular pathway and this track. To nyathini no yiero pathway na track or the yudo that particular school. Koro kudhi pogo gi kaka chon. Penjo pod nitiere KDA ibo mana ng'uono